25 mano mar juma mokadho ema ne waneno koket razor wire mane nyim od bura maduong' ma pacho ka kanyakla kod State House mano kar jot. Kok razor wire to gari moro maduong' cha. E to dong gari maduong' to aneno ka kiketo e town mano mar block jong'anyo mar mondo mi kik chop e protected areas. Ok aya waseneni e streets mang'eny ahinya ahinya e kinde ng'anyo ma kamagi. Iparo ni shida ni kanye ahinya ahinya ng'anyo mag siasa? Ng'anyo mag siasa to bende ng'anyo te gin agina mag siasa kata mag jopuonj ka be na mag siasa. Nikech siasa no ema miyo jopuonj iteko tich to siasa no ema miyo ichulogi kata dakteche. Koro ng'anyo te gin mag siasa. Lakini ng'enyne ng'anyo mang'eny actually ng'anyo te chakore gi muolo. Ng'anyo chako maber mwawer awera katiba yetu wa Kenya wa Kenya. Wawer awera katiba itekelezwe, wamama tupiganie. Wawer ga wera kendo wagina gina to polise akia ni lwetgi ilo gi. Nitie ilo moro mawuok ga. To ma ok, this is not jokes. Asebedo kaparo gini, asebedo ka a reflect. Nikech ere gimomiyo ji ne aniya ji wer, ji miel, ji ng'anyo. Bende seche moko ok wachopo, ok wachopo kata but gine, ok wachopo kata but protected areas go. Chopo to wang'e ni wachopo lakini podi pok wachopo. Tineno ka polise osegine pup, tear gas. To koso jomaundu ma jakikre gi jong'anyo nikech joma ng'anyo abiro kanyo. Abiro kanyo. Kidogo tear gas. Matin matin risasi. Koro mako dhogi ni yawa. Jogi kuma gitiye gi bundegi ema otamogi momiyo ka giyudo chance mar tiyo kamoro amora minyalo tiye gi bunde ema koro gitiyogo koso nang'o. Aya, king'iyo kethruok mar, mar, mar kuonde, kuonde ohala to gino litna seriously. Kanya wuotho Nairobi especially, ohala mokethi gin milionde mang'eny. To ok en gima ber. Tiyudo ni tarik 25 Sharon, ne an e, e, e Nairobi CBD ka. Kendo abet e ng'anyo chakre okinyi nyaka odhiambo. Tiyudo ka jok makwelo mi ineno ka ikwalo ni i. In ka, an kaka an ok anyal timo gimoro amora nikech ang' idhi kanyo jogo biro negi. Lakini polise nitie kanyo gi bunde to kar mondo mi ging'i jok makwelo ma gineno maber gin ging'iyo wan mwamiel ka mwawero awera revolutionary songs iwinjo. Koro iyudo ka onego bed ni polis hie hie tije en chiwo security ne dhano gi mwandu property. Gi fail to do that. Nikech onego bed ni sama ji odhi e ng'anyo, one of the things kwandiko ga barua oboke wandiko ne police ni wadhi e ng'anyo miwauru security. Wadwaro ga ni bende gibi gikowwa kwa ng'anyo to kendo ging'i ni mwandu mana round wa is secure. Ok gitim mano. Koro iyudo ka josiasa tiyo gi police, not police, tiyo gi jomaundu mar mondo mi gimi ng'anyo nying marach. Iyudo nyocha kapok wadhi e ng'anyo mar 25th June, Tiati MP, Member of Parliament, okono obiro kelo ang'o? Obiro kelo rowere kowuok Tiati, obi oketh ng'anyo kanye? Nairobi. At the same time, Sudi, ma Kapseret, o record video kono obiro kelo obiro, obiro oro vijende mobiro biro ensure no deal gang'ono odil gi ng'anyo Nairobi. Koro ka wan gi josiasa mako maber e wang' e wang' picha, e wang' kamera, ni gibiro oro rowere mondo mi odil kata mondo mi okethi ng'anyo ma, mamuol. Matiende ni jogi rowere ma mahoi mi, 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 mabiro maketho gik moko kendo ma, magore kendo moting'o runge makwalo dukni ok gin jong'anyo. Gin rawere moor gi wanasiasa manie sirikal mar mondo mi giketh nying ng'anyo mondo sirikal one ni ng'anyo gi ok gin ng'anyo maber. Gin ng'anyo mopong' gi maundu. To emomiyo koro gidwa biro gi bills moko kaka koro mineno ni chik ma koro ineno gikelo ni. Yani gikelo shida mondo mi gikel chik matimo ang'ono manyono wi ratichu ma un go. Koro ng'anyo gin ng'anyo mamuol. Shida gin josiasa manie sirikal. Manyiso ni rowere bende itiyo godo marach. Rowere